Ramogi Joan kamora mora maintiero kinyi makawuono ageno no kinyi maridhi mbele yo makare kenda ka othulo ni makende maruaki e chenro mar twak mokwongo e rupinyo kinyi makawuono mana kaka wasingisi mana kata kaka iseneno e posters mabende ne wake mbuyo kinyi makawuono penjo mar KCSE ochakore ayanga jopuonjre mago maderom 1,884 kawuono timo penj mar KCSE skunde mopogore opogore pacho kae aka bende penj ma ichako godo odiochieng' makawuono michako godo kinyi en penj no mar Ingereza weche motudore kod penj kata weche motudore kod somo emwadwa twake okinyi makawuono kod welo mabende anganyisi kata kamano kapok wachako twak marwa we wadhiane achiel kachiel nyaka e county ma Nakuru kama bende chenro mar yawo containers kama bende yande okane penj dhi nyime okinyi makawuono we winjane monde kiano wa hali ya juu, hali ni ya utulifu, vile standard 6, wanaitwa grade 6 na standard 8, wameweza kufanya mitihani bila tashwishi kwa sababu ya utofu usalama. Vile vile tutahakikisha pia hii ya kidato cha 4 imefanyika. Katika Rift Valley region, tumepata intelligence ya kuwa labda kuna shule wanajaribu kufanya mambo ya exam irregularities ama udaganyifu. Sisi tunataka kusema tuko imara, tuko macho. Mumeona kila center manager akichukua mitihani anasindikizwa na walinda usalama wawili. Kwa hivyo kama kuna labda yule anajaribu ama ana ndoto kama hiyo, tunataka kumwambia mapema, tafadhali usijaribu, usidhubutu, kwa sababu tutakushika, utapoteza kazi na wewe pia utakuwa against of the state. Na unajua ukienda mahakamani ukihusika na mambo udaganyifu wa mitihani, mambo ni mabaya. Tunawaambia, tunawapenda walimu wetu, walinda usalama wetu, tafadhali tuweze kuhakikisha huyu mtoto amepewa nafasi kufanya mitihani wake, kwa sababu you have prepared this candidate for the last 4 years. I think that is what I will say, unless there's a question. Maybe just a follow up kwa ule ambaye amekamatwa kwa sasa, labda unaweza tuambia ni katika kaunti gani alijaribu kufanya udanganyifu na pia katika mtihani wa KCSE pia uweze kutueleza shule hiyo ambayo umepata intelligence kuwa kuna yule ambaye alikuwa na Asante. Katika ile mitihani ya darasa la 8, mwenye amejaribu daganyana ama labda kufanya leakage, kuweza kutoa mapema hiyo mitihani, ilikuwa ni sehemu za Turkana, na nimesema ameshughulikiwa, ameshikwa na uchunguzi unaendelea na watu wetu wa DCI. Hii ya secondary schools hata Nakuru imetajwa. Kuna shule, baadhi ya shule zimetajwa Nakuru na sehemu mbalimbali. Singelitaka kutaja hiyo shule kwa sababu tutakuwa tumeharibu uchunguzi, lakini tuko imara, tunaipiga darubini. Ujumbe wetu, hatutaki kuwa na casualty yote. Wasijaribu kwenda upande hiyo, wawache watoto wafanye mitihani na waheshimu zile sheria ambaye tuko nayo kama nchi. Hiyo ndio msimamo wa serikali, na tunataka kila mtu aweze kushirikiana na sisi. Yangu tu kwa niaba ya wenzangu hapa ni kuwatakia laheri wakienda kufanya mitihani yao, na tunataka kuwaambia candidates wetu hii mitihani ni ile mambo wamefundishwa katika darasa for the last 4 years. There's nothing Greek about it, and we wish them well. Na wazazi wetu tunawaambia tuweze kubali matokeo, kwa sababu si kila mtoto atakuletea lakini angalia vile tunasema katika CBC, kila mtu akona talents yake. That's why we want to nurture their talents and give them that opportunity to pursue their dreams. That's our message. Wakati mtihani ule wa KCPE na KPSEA katika baadhi ya maeneo, kwa mfano kaunti ya Narok, kulitajwa kwamba baadhi ya shule zilichelewa kuanza mtihani kutokana na labda hitilafu ya uchapishaji na mambo kama hayo. Sijui kama una taarifa kuhusu Ramogi Joan mana kakiseneno mago pini mabende biro ni achiel kachiel kowuok e county ma Nakuru kama bende
otesego mag penj mag klas 12 mago penj mag KCSE machakore ayanga odiochieng' ma kawuono iyawo kanyo mar mondo mi oke e skunde mopogore opogore mayudore e kaunti ma Nakuru. Chenro ma kamano mag yawo otese kod gwenge duto ma pacho kae wabiro kelo ni achiel kachiel e kinde ma bende pod wadhi mbele kod chenro mar okinyi ma kawuono. Ka bende anyalo mana paro ni jatelo maduong' ma bende ochung' ne duol mandiko jopuonje tich e pacho kae Nancy Macharia otayo e chenro mar yawo containers mag penj e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono. Ka bende ne ntiere kanyo Nyali sub county kama bende ne ntiere koda container mar penj mago penj mag klas 12 kata KCSE. Ka bende CEO mar duol mochung' ne penj e pacho kae NEC mano Njengere ma kawuono ne ntiere e kaunti ma Wajir kaachiel kod Mandera kotayo chenro mar yawo penj ayanga penj machakore kawuono tarik 2 dwe mar 12 higani. Ka bende CEO mar KICD mano Charles Ongondo otayo kata otelo ne chenro mag yawo containers mano Maluanda DCC container mayudore Vihiga County mano e gwengego mag Imbo mara Kenya. Nyakore Ramogi jonga nyalo mana kawo thuolo makende mar kwayo hawi maber ne jopuonjre duto matimo penj margi mar KCSE kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. To penj ma kamano kata gitime bende ne gisebedo kod ikruok makare kose oyo. Antiere kod welo 2 ma bende wabiro bedo godo kod twak mong'etha kotudore kod KCSE ma bende ochakore kawuono kaachiel kod weche mamoko mag somo kaluwore ni nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nosewacho ayanga ni jopuonjrego motimo penj margi mar grade 6 mano mar KPSEA biro mana dong' e skunde mag primary mayande gisome ka gidhi e grade 7 kaachiel kod grade 8 kod grade 9. Mano koro biro bedo ni chalo nang'o kaluwore ni nyocha oseger skunde mag CBC e skundego mag sekondari. Ang'o biro timore ne skunde makamago? Mano emomiyo okinyi ma kawuono e studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kae antiere kod Dr. Merigoreti Akinyi ma en japuonj to bende anyalo wacho ni en jalony e weche mag somo. Wadwa bedo kode kod twak mong'ith ka studio marwa e boma ma Kisumu abiro bedo kod Dr. Sylvester Odanga ma bende en jalony e weche mag somo. Duto wadwa mana twak otudore kod weche mag somo. Kachako kodi Dr. Sylvester Odanga ka intiere county ma Kisumu okinyi ma kawuono ichiew nade Kisumu kono to nyaka sani. Akata kamano kapok watudore kod ang'e ni pod iloso weche mag tudruok makare mar mondo mi wabwa twaga kod Dr. Sylvester Odanga ta ageno ni senene kanyo kod Ramogi Jwang' oikore makare mar donjo e twak okinyi ma kawuono. Kachako korka kori Dr. Merigoreti ang'e ni pod iloso weche mag tudruok wabro tudore kod Dr. Odanga e kinde mabiro mbele. Penj mar KCSE ochakore kawuono. Mokwongo machiegni ahinya e studio mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber. Oyawre ahinya. Amoso jothurwa na yawre uruto te kunde ma untiere. Odiochieng' ma kawuono ogoni Nyasaye erokamano kuom miyowa chieng' ma kawuono mondo walose weche mag tiego nyithindewa. Erokamano. Penj mar KCSE ochakore kawuono. Jopuonjre moheo 800 timo ayanga penj makamae e skunde mopogore opogore mayudore e counties duto 47 e pachoka. Penj makamae kochakore kawuono waseng'eyo ni e higani mar 2022 emonyalo wacho ni thuolo mag somo kata terms mag somo osebed kiruwe ahinya. Jopuonje ncha dhi ka jopuonjre ncha dhi e skul nitiere kinde mane giloro kaluwore kod yiero maduong' ma higani bende nitiere kata ka giloro mana kuom thuolo matin kende to gidok e skul. Bende ikruok nobedo makare kapok gitimo penj mar odiochieng' ma kawuono. Ndawach ni agone Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo ka jo Kenya mondo watiek weche mag somo nikech ncha wadwa dok chien kaluwore gi weche mag Covid corona. Ncho miyo somo dok chien kech nolero skunde ndalo madhi dweche 9. Koro koyawe to watemo yamo ncha riwore kamano piyo. To en maber ni Ministry of Education otiyo matek momiyo nyithindo sani kodhi timo penj. To en ikruok maber nikech gima gisebedo ka gisomo oko bedo ni oko omigi mag somo igani kende. Penj chakore form 1 nyaka gik masomo e klas 10, 11, 12. Koro giko teko ket kanyakla giseikore moromo. Koro agino ni gibotimo maber onge buok moro amora ni okoikore maber giikore
gidhi timo penj kendo gibiro kalo kendo mar ariyo bende gin gite giromre onge ng'ama nche somo malo nyawadgi gitenja giloro skul marom yaw skul seche marom koro biro luwore kendo mana gibidi ma ng'ato jotimo kaka en ncha oikore en owuon but jopuonj otimo maber manyalo kaka pili wacho ni japuonj mi mana atamalo 30 kende atamalo modong 70 in kaka japuonjre monego bed ni manyo kokale somo e yo mar ariyo. Nyako Ramogi John kamoro amora mineno waka wantiere twak mar okinyi ma kawuono ponono ni nitiere kod nyathi kata japuonjre moro amora kata skul moro amora minyalo gombo kwayo ne hawi maber ka gitimo penj margi kochakore ayanga okinyi ma kawuono inyalo chwalonwa ote mari namba mar 3 no Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara Yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kwadhi ir Dr. Sylvester Danga mantiere county ma Kisumu chiona de Kisumu kono to penj mar KCSE ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono bende jopuonjre osebedo kod ikruok makare kinde makoro gitimo penj margi kochakore kawuono. Dr. Danga. Erokamano ahinya Joyce kawuono dala ma Nairobi. Anyalo moso jothurwa no yawre uru kamoro amora ma untiere kendo ne jogo eko matimo penj kawuono akwayo nu hayo maber mondo utim penj yo makare kendo ka Nyasaye yie ukal udhi maber. Kachope penjo ma Joyce openja kaponi gisebedo gi ikruok maber tanyalo wacho ni ogisebedo gi ikruok maber ahinya nikech inyalo paro ni magi jok ma corona ne o affect ahinya molo jomoko kendo higa ni ng'eni gin jok mosomo form 4 kuom ndalo machuok moloyo ji nikech ne gidonje form 4 aparo ni dwe mar 5 to sani eri ko dwe mar 12 gitimo penj ji timo ga klas 12 gi higa achiel to gito koro gitime gi gimoro ma dibed dwe 6 kata 7 omiyo konchiel wanyalo wacho ni ogikore maber ahinya to komachielo to wawacho ni romre nikech ka notimore kama notimore ji te onge skul mane jo form 4 donje e Januari to gitimo penj sani omiyo jo form 4 matimo penj sani giromre e yo makamano omiyo wakwayo ne mana hayi ni mondo Nyasaye okonygi gitim penj maber kaka gichake ni eri gitieke maber. Erokamano. Ilero kaje maber ahinya kalure ni waseneno chochni mopogore opogore par ni kata e higa ni bende mwanyalo wacho kata ni jopuonjre makamago ne dhi e skul to tok thuolo mateno ne gibedo nyaka koda yueyo kaluore kod wechego mag yiero mabende nobedo kanyo tarik 8 dwe mar 9 mano mahiga ni. Kata kamano gisani bende koro gitimo penja nyaka sani koro ka biro korka kori Dr. Merigoreti ka wantiere kodi Nairobi ka jopuonjre makamage ang'o monego bed ni ponono gi expect penj magitimo ne kaluore ni mana kaka isewacho ni magi weche mabende no chak puonjgi e klas 9 gin weche manyien ang'o monego bed ni gi expect onego bed ni ne gisetimo ikruok machalo koda mane mar mondo mi odiochieng' ma kawuono gitim penje yo makare nikech kinde mang'eny nyalo yudo ni moko nyalo bedo kata gi luoro yudo ni sama kama koro ng'ato kosewinjo ni koro penj biro to kibaji chako goye luya nyalo tuchne matamra gi nono. Erokamano Joyce anada kwa jopuonjre wa masani endi madhi timo penj kik ibed gi luoro moro amora en penj kaka penj ma moro amora ma gisetimo ne sani koro en gimoro amora mosepuonjgi awach ni chakre no chak dhi skul kech nitiere ndiko nitiere somo nitiere kwano nitiere gimoro amora kanyo ero science ni iye kanyo koro kigi buogi jopuonj bende osetayogi maber kanyiso gik monego bed ni gisomo gik monego bed ni gidhi ng'iyo ka gidhi e od penj. Koro an gima dawacho negi ni ka gidonjo e od penj to kigi buogi kigi bed gi chuny mobuok ni gidhi rem kata kik bed kodgi gima gitim ka gidonjo e od penj to mokwongo ginind maber gichiew e sa moromo giikre maber ka gidonjo e od penj kwa Nyasaye ng'uono mondo oyaw wigi gibed gi paro ma gima incho puonjgi mondo bine gibed gi paro no gibed ni gipar gima incha gibed gi buok to mana ariyo bende gibed gi rikni koneno penj kata question kobiro koneno
osome dichiel diriyo didek oket gine eko ndike kech kurikni to obiro bedo gi gine ok obi tiyo maber ahinya koro kik gibed gi rikni gibed gi bok moro amora gisom penjno maber dichiel mar ariyo mar adek eka ochak ndiko ang'ono ochak ndiko duoko. Mar adek gima dawach ni penj ok en gima e giko mar dhano to en bende ema biro miyo one ni to higa manyien odhi kanye. Koro gigi te osenyisgi, jopuonj oseikogi maber, jonyuol bende osebedo kodgi maber, jopuonj bende dimor ni gidhi timo maber, gibende gibedi ni gidhi timo maber, ki gibedi gi nyosruok moro sani endi. Koro gininde sa moromo, giikre sa moromo, gichiem sa moromo, ki gidhi ni koro ni oloko patan nikech sani koro dhi timo penj ni waninde molewo wasom, samoro mano ok nyalo konyo ahinya. Obed abeda maber, otim na revision nyalo timo sani koro ken somo textbook, sani koro timo the through papers revision nung'oyo gik ma giko matin kamano ero to bi gima de kony ahinya maduong' bende ka sama gido thuolo mar yweyo kaka setimo penj gibede ki grube matindo wero koro gidhi through question and answer. Koro mano konyo kata koro kiny odok kendo to nyalo wacho ni ne wan gi joyis group gima kamane wasomo koro winjo don joyis kaka joyis ne loso mano biro konyo. Koro sani endi ok en individual reading, sani en group discussion, gibedi bang' gine koro konyo gi reverse maber. Ilero makara ahinya. To penjo makendo daher mar penjo kata in Dr. Sylvester Danga ka intiere Kisumu kono. Iwinjo kaka Dr. Merigoreti olero kanye yo makare kaka jopuonjre gi onego bed ni bedo e kinde masani koro gichako penja yanga odiochieng' makawuono. To ting' mar janyuola en mane ahinya to sani ma jopuonjre timo penja mag KCSE. Parne nitiere jopuonjre moko manitiere skundego mag sekondar ahinya to mago mag day school matiende ni gidhi timo penj kacha to giduoge ot kae. Ere kaka inyalo losnegi lwasi maber ka gintiere ot ka? Wang'eyo ni mago mantiere skundego mag boarding to ponono nyalo bedo kama kare kalure ni gin to gintiere skul kacha. To mago ma ponono wuotho pile ka pile kata wuok okinyi to duogo godhiambo. Ere kaka onego losnegi lwasi maber gi sani ma gitimo penja margi mar KCSE? Dr. Danga. Ero kamano ahinya. Kuom nyithindo gogo mantiere e day school ma oa ot to dhi sikul to chako duogo, janyuol onego tem matek mondo ong'e ni gik ma nyathino dwaro obedo godo. To gima duong' ahinya ma samoro neno ka nyithindo mantie day school ywago gin ga gik matindo. Samoro inwang'o ni yore mag chiemo, oduogo ot gimochamo onge, samoro wuok okinyi ok onwang'o migago mowuok godo, odhi e skul kucho, odhi onwang'o mar skul ang' ochako duogo, miyo nyathi chunye ng'aore. Koro kaka janyuol, ndalo ma nyathi timo penjni, onego item matek kaka nyalore. Ang'eyo ni yuto to tek kaka ndalo ni eri uchumi bende rach. Titemo matek kaka in kaka janyuol mondo ing'e ni kowuok okinyi wuog gi iye maber madhi mako iye. Kendo ka ang' romo godhiambo uduogo nwang' gimoro. Wach machielo maneno ka nyithindo ndalo mang'eny ywakna godo kuom janyuol, giwacho ni jonyuol keto gigi tich mang'eny ahinya dala, kata bed ndalo penj kata bed ndalo somo, motiyo matek ma koduogo to kamano owe tije ot gokinyi emoyudo gie. Kendo nyagore nyaka kodgi ka ang' otieko, samoro otieko sa 3, samoro otieko sa 4, kato gi kuon ma bende jothuru ohero ni kisebolo kuon e iyi to tich bende setiyo matek, iol kaka isom tek. Koro nyathi nindo kaparo ni kinyi na mondo ichiewo mondo asom, kinyi gokinyi nikech olo manyo olo gi kuon manyo orwako e iye, ochako nindo kalo kode, kendo chiemo molewo ochako dhi sikul. Omiyo tije mag ot bende ber ka jonyuol temo matek mondo odwok piny ne nyithindo masani koro timo penjni. Mani affect ka sana nyithindo manyiri, to kata mana nyithindo ma yawuoyi moko bende samoro wach nyiri chando. Kaeto wach mar adek kuom wach gima jonyuol onego tim e ndalo mar penj en wuoyo gi nyithindgi kendo jiwogi. Iwuoyo awuoya kodgi tijiwe. Gima awinjo ka ajuoga Merigoreti owacho kuom weche mag luoro. Yot mondo nyathi obed gi luoro ndalo mag penj. Yot mondo gibed gi luoro ndalo mag penj nikech
nitiere expectation mang'eny kendo pressure nitiere mang'eny ni piny nyaka ikal. Kenya ka ni penjo oselokore nyam giko ma ka ok ikale to itho, to kikale to in emingima. To kiduogi nono ngima mar dhano ma kawaida ma Kenya ka iluongo ni mano samoro ok en adier. Inyalo par ni ka ok ikalo penjo to in ng'at makoro dhi bedo ni in a failure in life. To mano ok en adier. Nitiere ji mang'eny ma Nyasaye osegwedho modhi maber to bende penjo obok negi kalo ahinya. Omiyo janyuol onego wuogi nyathine okwe ni nyathina tim kar berni, to bedo ni dhi timo maber kaka dwaro kata kidhi timo maber kaka dwaro, pod aheri kendo pod nyathina, kendo nitiere kuma biro manyo mwanyalo dhiye kodi. Mani ok giko, ok en giko mar piny. To mani bende tenore gi weche mosebedo ka iwacho Kenya ka ahinya, en gimiluongo ni exam orientation. Kenya ka ni waketo gik moko te kuom penj. Somo isomo ne penj. Skul idhi ne penj. Gik moko te itimo ne penj. To kang penj no setime ma ng'ato nwang'o grade no, to lichne bende koro onge. Gik modwa konyigo mang'eny ahinya bende tin. Nikech ji mang'eny osekalo penj go modhi otimo courses moko zimo okonygi. Moko bende ok osekalo penj gi eko to bende duogo dhi mana maber. Omiyo aparo ni mago te weche ma CBC onego bed ni ng'iyo ahinya kaka koro dwaro nye system manyien. Mondo exam orientation mane wagodo mapek ma miyo nyathi bedo gi luoro gi kibaji gi kihondko ndalo penj kama odog piny kong'eyo ni penj en na gimitimo, ing'eyo ni isechopo level mane tinyadhi kar kanye ka koro idhi mbele. Kuom wach machielo mar timo revision ndalo mag anyalo ng'ado ne nyithindo ma sani eri timo penj rieko ni yes, inyalo timo group work kaka winjo ka Ajuoga Mary Goreti owacho, kendo somo mamagi wuon bende inyalo timo. To gima sebedo katemo puonjo nyithindo e sikunde mang'eny ma samoro sebedo kiluongo mondo apuonj gi yore mag somo, en ni yo maduong' ma miyo iwinjo gima puonji moloyo yore te en kikawo gino ipuonjo ng'ama chielo. Omiyo ka nitiere kamoro mineno ka chandi winjo, kaw kanyo idhi iike kaiti puonje ng'ama chielo, idhi nwang'o ka kodi dhi winje moloyo kaka dine winje ka de ok itimo kamano. Emomiyo seche ma kamagi to wabiro miwo gini nyithindo matimo penj, ang'eni sani to koro ginewa, to samoro ang' ne gine program ni gotieno kapono chako wache ni jiwreuru ajiwa. Penj ber, kalo penj yot. Penj ok oseti mondo ji orem, penj oseti mondo ji okal. Kaleuru, idhi ne gima Nyasaye ikoni mbele, kendo obiro madhi mbele kamano. Erokamano ahinya. Ichiwo paro maliw kanyo ahinya, to bende Dr. Mary Goreti ka wane twak kodi. Winjo kanyo ka bende Dr. Danga wacho kanyo yo makare ni ponono ka in janyuol to nego bed ni iloso ne nyathini kako nyalo ponono yudo chiemo makare. Kiko bed kod dangni mar paro ni to koro kanga dokot kacha tanga chamango. Mae sa mar loko diet ne nyithindo kaluwore ni koro ponono miyo gi special treatment nikech otimo penj go, so nego bed ni timo yo machalo nang'o. Diet ok onego wach ni nyaka loke. Wamiya ni gi chiemo ok ginindo kech. Koro wanena ni kendo kako daktari wacho nero ni waneni wawarogi e tije mag ot mang'eny. Wamigi rusa kuom tije mag timo ma ot mang'eny go. Ote mang'eny wawere go kodgi. Wamigi lwasi makare ma koduoge ot to yudo ka nitiere gimoro mathiso kete iye. Tich winjo timo chande mondo koro iwe, unless ni en kama tek nikech samo jonyuol moko be koro tuore nigi jony matin, but nyathini biro ng'eyo ni janyuol na ok winj maber. To wamigi amiya lwasi maber, waweko kuma ng'eny noero, to wuoth madhi kacha be koro giwe. Koa e skul to doge ot moriere. Giwe bedo gi wuodhe mang'eny sani gin joma ng'aw. Gin gimoro nyalo timonegi mok ber ahinya. Gibed mos, gitendre ben sama tin dwe achiel kanto be ruma. Koro to mano be gimodwa mondo obede gi okumba moro chiemo biro konyo ngimane. Koro gibeda maber, gibed nyithindo moko mawinjo wach, kendo koko mang'eny bende koro kik bed e ot. Kik gibed gi koko mang'eny, dawa mang'eny kik bed e ot. Gin gikwaya lwasi maber mondo ka oduogo to otim revision no, oluokre, oikre, kiny kendo kochiwo kendo olam Nyasache owuog odhi maber. Weche ma kacha giwere okuro sani endi. Tani lelo timore kama we wadhi e lel kiang'o. Gibeda kanyo ren duche matin dwe achiel kende.
koro weche mang'eny mag gwengo giwere godo gi ikre na weche mag somo giendi ka nitiere kaka tongo bere gi mafuta moro janyuolo mar mafuta moro otim godo somo kunde ma stima pod onge mana kamano to ok en gimoro malich ahinya ma nyaka koro en na thoge ko nyaka koro ocham gi special diet samoro be nyalo miyo koro doko miyo nyalo janyuol winjo mapek mano. To bende wantiere kod nyithindo kata jopuonjre go matimo penj mar gi mag KCSE to gin tiere skunde go mag boarding. Tang'eyo ni kata ni kinde go mana somo kata katiyo kod ranyisi yudo ni kusetimo penja ponono kango chopo kata ka penjo serumo mano koro in the afternoon kata e giko mar odiochieng'. Nitiere jopuonje moko ma ponono eroga ni koro luongo nyithindo kumoro achiel to wacho ni kata ni we apuonju ma antiere kod maling'ling ni gima kamae wati kata kod ranyisi ni odiochieng' ma kawuono penj mar Kiingereza ema ne timore. Oluongo gi to nyiso gi ni ma ema ng'eyo ni bire penj we apuonju ma bende no kang' makare mar mondo mi jopuonje otim gik maket kod mago gi sani ma jopuonjre timo penj. Mane wacho ni biemo bok rach ka japuonj oluongi ni gimoro paro nyalo bedo ka nyalo bedo no winjo to kik obed biemo mar kwalo penj. Obeda beda biemo mar ni aparo ni gini endi inchoko biro kata kano biro no kotimore maber nyalo dugo kendo to usome sama kaka isome nikech sama iseluongo nyathi minyiso ni ma ni oparo ni dhi biro imiye koro gik mana osesomo ka koro were godo ni en to pache pache kanyo ero koro kosedhi to yudo ka gino boku biro nyalo miyo odhi maber koro wawe nyiso gi ni ena mbio anena kaka jokwadoyo maber wadoyo ne kendo kik obed gi buya kanyo koro kaka ng'e ting'e gima nitiere to kik wami nyithindo penj penj ok bi konyo nikech samoro kikolo ne penj nero to chieng' moro obiro hinyi kubedo kata daktari kata kubedo japuonj ong'ama no koro kik we magi wategemea ahinya jopuonj be kik nyis nyithindo ni ma madwa biro ma wasomuru kata kedo nyiso gimoro to ginyiso ni kar kanyo kodwa maber ahinya watugno na tiende kamano to bende otere yo maber mondo kata ka ngodhi nyiso nyithindo kik bed ni mana ma koro ni mana ma dhi biro kunena kana ni yawa kar kanyo koloso maber we waloso ne kar kendi ng'ama nigi penjo bende penjane gimo kiwinja tugni tiende to ka daktari owacho kanyo ero ni gimo kiwinji bed japuonj ni wuon dhi some kata kisesome ko jan jois gima kama na winjo gima kama somo bila na pia da puonji ka wuono kaka gima kama timore kada kaka indiko gima kama kokel this kind of writing kaka wuono koro gitimo English nero koro ni kaka kama kitimo this kind of writing kama koro ipare ang'e di winjo duondi Joyce ang'e di winjo kine od penj ni par koro miyo kichingini sama ng'ato somo onego be ni winjo iti onego mi tich dhogi bende onego be ni gimi wacho gimi neno gimi mulo to kinyalo bile gi dhogi bile gi dhogi gigo te ema miyo somo bedo maber kinyalo kawo senses go te ikete gimoro midwa somo no to ok wiyuk biwil ni nene ni wache ni winje ni mule ni bile kamano matene ni kori winje yo makare nyakore moge jwan pod wantiere to akotudore kod weche mag somo ahinya to gisani mabende jopuonjre mago mag KCSE ochako penja margi ayanga odiochieng' makawuono parni jopuonjre go mane timo penj mar KCPE kachiel kod mano mar KPSEA nosetieko penj margi gisani koro gintiere ot girito duoko margi mabende ang'eyo ni biro mapiyo piyo kako sebedo katimore e kinde mokali medo tudri kodwa ichwalonwa ote kata penjo moramora minyalo bedo godo ka wadhi mbele kod twak marwa mana kaka iseneno kawuono antiere kod jolony e weche mag somo antiere mana kod lakteche kata dakteche wantiere godo e studio marwa okinyi makawuono kabiro koro kakori Dr. Sylvester Odanga iwacho kanyo ni nyaka sani jopuonjre okonego be ni luoro timo penja kaluore ni penja okonego be ni timo kaka gino maponono onego be ni en kaluore ni penja gikawe mana kaka penj moramora
wasetimo penj, jopuonjre timo penj mar CBC, kendo nyaka sani osegol report mar CBC ni jopuonjre go odong' mana skunde go mag primary. Biro bedo yo machalo nade, Dr. Danga? Erokamano ahinya kuom penjo nero. Jo CBC nosetim penj mar CBC ne jo grade mar 6, kendo koro sani eri nowach ni gidhi dong' skunde ma gintie no. CBC en gima nyien, en gima donjo manyien. To gimoro amora manyien nyaka obed gi changamoto mamage seche modonjo nero. Nyaka obed gi gik moko ma iluongo gi kizungu ni teething problems. Koro pod en gi problem mang'eny. Kuongo kendo wasekone sirkal ni CBC ok onego kaw jo junior secondary oter secondary schools masani, to onego gidong' adong'a e primary schools no. Duol kwayo mano watimo ne ginero, aneno ka gitimo kendo giweyo gi e primary school. Mano wamiyo gi tik maduong'. To koro ka gisedong' e primary school kanyo, koro nyaka ng'eni to gidhi somo nade e primary school kanyo. Mokwongo, jopuonje madhi puonjogi e primary school kanyo bende oromo. Wang'eyo ni nitiere jopuonje mang'eny mapuonjo primary sani, man gi diploma, moko nigi degree, moko nigi masters, nitiere nyaka moko man gi PhD e primary school kanyo. So bedo ni gintie, mano wang'eyo ni gintie. Penjo man godo ni bende giromo puonjo nyithindo ma idhi medgi nyaka koro mar grade mar 9. Kaeto mar ariyo en ni aneno ka Masharia motelo ne TSC no owacho ni koro gidhi medo jopuonj 30,000 koromo Januari. Kendo ng'enygi no wacho ni gibedo madhi e primary school nikech koro junior secondary school dhi e primary. To gimachielo ok enena ni ng'eyo teaching methodology mar CBC, en ng'eyo bende the content, nita ang'o giri midhi puonjgi. Gimosetiegi jopuonj nyaka sani en teaching methodology. Ka kipuonjo to ok gimipuonjo. Gimipuonjo pod jo curriculum CBC pokone. Nyakora mugejo ngwago Musainya kuom mang'ikruok matin kende yor tudruok kanyo koda Dr. Sylvester Danga ka intere studio marwa e county ma Kisumu. Waloso mana weche makamago kata kama ni nyisa ni sani tudruok osebedo makare. Dr. Danga, kinyalo mana dhi nyime. Erokamano. Ageo ni koro winja maber. Wawinji makare. Koro nawacho erokamano ahinya. Koro nawacho ni duogo junior secondary e primary school en wach maber, kendo en gima nchono wakwayo sirkal ni mondo tim. To kosekele e primary school kanyo, to changamoto kata mana challenges mag bede primary school kanyo pok orumo. Kata wacha moko kuomgi en ni mokwongo jopuonje nyocha osebedo trained e gimiluongo ni teaching methodology. Tieni ka kipuonjo CBC no, to gimipuonjo teaching content to pok owuok, bende pok omigi. Mondo wang'e ni to jopuonj wan godo gi bende gin gi capacity, be ginyalo puonjo gik monego beni ipuonjo gi, koso nitiere tiegruok machielo monego beni giyudo. To machielo en ni kao junior secondary duoge primary, idhi lok junior secondary bedo primary, koso bende pod odhi dong secondary kaka nyinge wacho nero. Nikech kok watang' to wanyalo po ka wakao junior secondary waloko senior primary. Kaka chiemoro na winjo ka nyathi moro kwayo nyeri kocha ni dong inyalo lok junior secondary obed senior primary. To junior secondary okonego obed senior primary nikech wach mane? Nikech kata kit pesa gomuom ma secondary dwaro opogore gi mag primary. Odwaro lab, odwaro gige lab, odwaro kit somo mopogore opogore, odwaro pesa mamalo moloyo primary. To kwa loke primary to wadhi temo puonjo junior secondary gi pesa mag primary, mamano dhi duoko quality mar education ero piny. Kaeto wach machielo mane wuok ni nyoche e sirkal mowuok chande mar Jubilee, nyoche noseger classroom e secondary ni mago ema jo CBC dhi donje. Sani koro chako loke, koro gidoke primary. Classroom go to nyoche nok ng'eny, ne gitin, ma skunde madongo ni miyo classroom 2, matiyo ni miyo classroom achiel, omiyo ken wach mok lich. To koro primary school kaka gidhi chopo e grade mar 9,
idhi chak igedonegi kendo to bi idhi gednegi mochomo kuro kose idhi gere mana achiel matindo tindo kaka chike noger ne jo sekondari kane iparo ni junior secondary dhi secondary. So magi changamoto matindo tindo mantie kanyo to nikech koro duoge primary omiyo sirkal gi jolony thuolo mar chako none kendo ingete kendo gimenyie ni nyalo time nade mondo timne makare. To kata ka en gi changamoto kamano, gima daher nyiso jothurwa en ni CBC en chenro maber, en kit somo maber, oloyo 844, oloyo kata mana 7423 man magodo mokwongo chande. En kit somo maber, omiyo wanyagre anyaga kode, obiro madonjo. Erokamano ahinya Joyce, ageno ni koro giwinje kata chandruoge nitie matindo tindo. Giwinje yo makare ahinya Dr. Sylvester Dan, kendo ilero makare ahinya kalore ni mano bende podi ponono en paro mopogore opogore ma ji pok ong'eyo lerne hie kotudore kod wacha somo mar CBC. To nyaka sani wang'eyo Dr. Merigoreti ni jatend migawo mar jatend piny Kenya mano William Ruto tok yudo report mokwongo ma bende nowuok aput ma bende nochuogo mar mondo mi osum paro mopogore opogore e wilaya manyien mar somo mar CBC. Ne gichopo paro ni penj mar KPSEA ma bende otim sani mano mar grade 6 ni ok biti kode kaka mano ma ponono ibiro ti kode keto nyithindo e skunde mopogore opogore. Ma koro nyiso nango nikech ponono janyuol nitiere kod nyathi motimo penjno mar KPSEA. Nyathino biro mana bedo e skul ma yande osome kose janyuol pod omiye thuolo mar ng'iyo ne kata skul moro machielo mar mondo mi oriwre godo e grade 7. Erokamano Joyce, ing'eni gima timore ni ya. Ka nyathi penjni ne en na mar ng'ini to CBC ni grade 6 ni bodhi maber koso nitie gi ng'ikruok. Nyene na ng'iyo ni to gitimo nang'o. Na kata ka saa mitimo class moro imi penji end of year to bende gima nyopuonji nyaka igurumogo bi mako gi kata bi nade. Koro mano otim nyorumo niendi en nang'eyo ni to grade 6 niendi odhi maber nade nyithindo kusenitiere ng'ikruok moro kuseniti kama onego bende loso kende e iye kanyo ero. Koro mano nyene na rapim mar ng'eyo ni to wuoth mancho chakore higni 6 mokalo gero wuothore maber koso ok wuotho maber. Koro ka en loko nyathi e skul machielo kaber kunde ma lony mar somo osebedo mamalo ahinya en ni nyathi onego bed ni dhi ondamo 200 ka dhi e skul 200 meters mano kuwuotho gi tiende kodhi e skul. Ma kidwa ni mondo gol nyathine dhi e skul machielo mabor ne kanyo to area chief mi barua gimomiyo nyathino onego loke. Koro idwaro ni pinje masewuothe ka maloka goero en ni ka nyathi ni primary kata secondary goero owuotho gi tiende kodhi e skul, odok ot odhi chiemo, onge gimoro ni transport bede. Koro iyudo ni somo nengone ber kabisa. Mar ariyo skunde go te olos gi ma kiwango maromre te. Koro gimomiyo to ng'e skul A idhi e B onge. To kidwaro ni idhi e skul machielo mabor gi moche nitiere niendi to chief mi barua to nyaka nyis chief kaka nyathini biro chiemo, ka nyathini biro wuotho moko hinyore. Koro miyo jonyuol biro loko ni many jok puonjo CBC maber, manyo puonjo maber. Mano hero gi to but an kipenja nyathi onego som machiegni gi dala. And amor ni ogidhi secondary nikech aparo ni nyathi niendi pod kuka ojahiga 12 ka. 11 gine kinda wanyalo tena 11 nyaka 14. To dhi riwore gi jowadgi moko ma johigni 18. To pod ne gi nong' ng'iyo pod gi ng'awo. Koro ber gima kendo awuoro kendo maparo ni biro chendo en ni gibiro ka gibiro dhi e secondary to biro dhi e secondary ka gin koro gin jok moko ni gin jo klas 9. Koro kubiro dhi e secondary to ng'ini sa 9 ni nitie gi nyithindo wigi walo matin, tindo pong' adolescent donjo kar kendi. Akeke gini konyo ka gidhi e secondary, senior secondary. Akieke gini biro konyo nikech
bro ka nyo gisepong ka gibro wale wi jowari kar ka kendo ka gidhi kuche kawacho ni koro ling mos ibiro ka wan choido kar kendi koro mano be onego wan ng'i ahinya ka nyithindo go bro ritogi e primary ka kendo ka bro ritogi e gine e sekondari ka gidhi e sekondari ka giwuok oko kech growth no be nyalo dongo no nyalo chando nyithindo kich nitie no kata ka 844 chando wani nyathi ka nyoni class 8 osepong kodhi nyodhi form 1 kuni ni na ja form 1 ling kuro nyo doko gi chien kendo ko chako doko chiwo kendo kuro nyo ka gonyi chiwo kuro nyo chiwo mang'eny ma wiye wil no nego be no somo koro sani wach no be rang maber ni gibro pongi no bro konyo gi nade moko bende ko donje form 1 tingiso gi ni in ja form 1 ja form 1 onego beda ni neno to ok winji kalure ni podi wacho ni gin jogo matindo kata kamano ka pod wadhi mbele kod twak marwa wang'eyo ni mana kaka iwinjo kaka Dr. Odango wache county ma Kisumu kono nyando seger kilese mag CBC e skunde mag sekondar kilese ma kamago koro dhi bedo nango parni e skunde mag primary koni bende jatend piny William Ruto no wacho ni ibiro ger kilese moko ka achiel kod laboratories moko omenda makamano kata koro biro bedo machalo nade kalure ni koro jopuonjre gi ibiro puonjgi syllabus monego beni ni puonjogi e sekondar osenego beni puonjogi gigo monego beni gipuonjore ka gidhi e class 7 kata grade 7 e bolai mar primary class nitiere gi gimonego beno somo koro mato serikal oseloso ni ka gidhi e grade 7 gintie gimonego beno ng'eyo ko ja grade 7 ja grade 8 kamano ochiko kamano ero koro manto nitiere oselosre koro gik manyo gere gi bende ok gidhi nono thoth skunde wanyo nitie duk nyonge gi classrooms moromo koro manyo ger gero buro konyo e yore mang'eny mag somo ok odhi nono koro gimanego koro timnwa gikoni gibiro gero laboratories gibiro gero classrooms moko bende to be buro konyo koro gina ni mi biro gergo biro konyo mantiere gere mane ningo kuro tek to be ningo somo to nyalo bedo mayot en ko era matek to kech ber gik mokelo ber ne ng'eny moloyo gimoro amora ka ng'ato dhi sikul ka nyathi osomo ka piny nitie gi jok mosomo kata tuche gi riginde ku bedo mokbichano wainya kichwan gi obedo gi lony mar weche ni tuo akanye titime nang'o kata weche mag gine mag climate change gi lwasi marach gi endi ok bichano wane kich obro ng'eyo gima kaka iloso weche goero koro miyo somo to kata ne be ni tek marom nade to nyaka jatend piny miya pesa classrooms gi ogere gi sani be ber ni wadhi nyithindo dhi yue nyaka dwe mar adiwa nyaka dwe mar 2 kadok e skul kochak gi sani endi dwe mar 11 sani ochak gedo sani endi ka chop dwe mar 2 no to classrooms gi oseikore wa equip gi to nyithindo somo to somo dhi mana mbele koro en possible ka nitie goodwill kabiro korka kori Dr. Odanga ka intiere studio marwa maboma ma Kisumu kono kata kamano gwenyruok e paro sebedo e kindiruok mar jopuonj mar NAT ka achiel kod mano mar kupeta ahinya kamano mar NAT to ne dwaro ni jopuonjre mago motimo grade 6 mar mondo mi ne ok gidwar ni gidhi e skundego mag sekondar to kupet to ne wacho ni gidhi e skundego mag sekondar kaluwore ni ponono mano jopuonje mantiere skundego mag sekondar oseikore yo makare mar wako nyithindogo e skundego mag sekondar kacha kata kamano nyaka sani wanyalo wacho ni weche olokore kaluwore ni riwo nyithindogo ponono biro bedo matek kaluwore ni moko kuomgi tindo ahinya to moko kuomgi dongo ahinya mago matindo ma otimo grade 6 gin mago mantiere kind higni 11 nyaka 14 to mago mantiere sekondari gin tiere kind higni 15 nyaka higni 19 janyuol moro nyalo bedo ni neno okinyi makawuono to koro wacho ni nyathina ni otimo grade 6 odhi e grade 7 mano miluongo ni junior secondary school to pod odhi mana dong e school mar primary kacha omenda mar somo mar fees sani koro jopuonjre go madhi e junior secondary school biro mana chulo kaka ichulo fees e skundego mag secondary kose ponono omenda mag somo bende koro nyaka koro loki kalore ni koro gintiere kiwango machielo mar somo. Dr. Danga. Ero kamano ahinya Joyce. Kanyalo wuoyo e wachno
adier jonat neno ni mondo nyithindo go donga primary to jokopet neno ni mondo gidhi nikech jokopet ne ng'iyo ni nitiere classrooms moseger e secondary kata ne gitin to ne gintiere to sani manero sirkal oseloso wachno wach ni koro gidhi dong' e primary koro ochako dong' ne sirkal kendo ni sirkal ema koro dhi ng'iyo ni to ere ka gichako gigero classrooms moromo e primary koni eri mondo rom jogo eko to kata kapok alose wach mar omenda monego bed ni koro nyithindo gi chulo kaponi gisomo e primary ne asetudore gi jopuonje mane puonjo jo grades 6 e primary karka to wach moro manye wuok kanyero mana winjo ne en ni nyithindo ma jo grade 6 nye sungore ne nyithindo ma jo class 7 kanye gikone gi ni iga manyien un wawewe primary ka manye en wach malich ahinya primary kanyo kendo jo nyantiere kata kanya lemo nyithindo moko e St. Robert's Square kanye iluongo gi jo grade 6 gekoni magi jo junior secondary kendo gibiro giwuotho ka gitegna ahinya ka ging'ere gin jok makoro bi junior secondary sani koro olokore ni gidhi mana dong' e primary kama nye gintiere kendo jo grade class 6 manye gisungore ne gika koro dhi masomo kodgi kende skul achiel emomiyo kata kapok wang'iyo mang'eny in janyuol ma iwinja kawuono ni eri ng'e ni nyathini nigi wach moro disappointment e chunye kanyo nitiere gimoro mogo chunye geno moro nye en godo nodhi dhi e secondary jogi noseyiero nyaka schools manye gidhiye manye giyiero national schools giyiero extra county giyiero sub county ng'ani nyoseketo pache ni odhi e secondary koromo higa manyien to sani koro lokore ni koro dhi dong' omiyo in kaka janyuol man mar grade 6 wuo kode hoye kone ni baba kata mama jiwri ajiwa mata jwa geno kamacho podi biro ma chope secondary no ema ni koro deko matin bedo no deko okongiso ni okodhi biro kaito machielo en kuom omenda monego beni chulo e primary school secondary mar day nye nigi gimiluongo ni free day secondary schooling ma sirkal ema nyochung'ne tiende ni sirkal nye chulo fees mag nyithindo te mantiere e school ma pesa ma nye chulo day school nye Dr. Danga pod wabro medo tudore kodi kalore ni nitiere kanyo kod paro maliwa ahinya mimedo sumo ne nyaka Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono ng'ikruok e yor tudruok emantiere iwacho ni gik molos gi lwet dhano ponono nyalo gomo kata kamano waloso tudruok kanyo e yo makare korka kori Dr. Mirigoreti kapod waloso weche mag tudruok kod Dr. Danga iwinjo kaka Dr. Danga olero kayo ni nowuotho e skul to winjo ka jopuonjre mano timo grade 6 koro sani sungore ne next year dhi e skundego mag secondary to sani wach ni sani gibiro dong' mane primary ka uniform emiloko negi ponono mano nyalo hoyo chunygi kose podi biro miyo mana jopuonjre go winjo marach emomiyo nawacho ni ber ma ka wahoyo chunygi waloso kodgi to kendo warango kaka gibro timore e piny e gine e skul ka nikech gin joma gidhi chako pong gidhi chako adole e primary ka inyalo chando jowadi matindo tindo gero koro mano be nyaka non maber uniform bonego loknegi gibedi koro ma unique molo jowadgi gine aneno ndalo mane ka nwadhi e form 5 form 6 nimiyowa blazers nwawere gi switini koro wadhi gi blazers koro miyowa wanaona skul achiel wanaona jo haya gi jo ordinary level tino wan gi pogruok ni orwako blazer to joko to orwako ang'o norwako sweta koro wanyalo miyo gi that distinction mondo mi giwinji ni wachopo adier wan jo junior okwan jo primary kuma nyo ntiere chande to kaeto treatment bende inyalo pogi matin to mondo nyisi ni koro gin joma dongo gin joma osego okang' moro ma jogi pok ogoyo wan kane otino kochopo timiyo wa chai moro wadhi wamadho to jo junior ka jo O level ka ok mi koro nitie pogruok koro mi winjo ni asechopo kama koro jopuonj nyaka bed very careful gi nyithindo gi endi mondo kik gwandruok kik bed kindgi to wamigi bende
ranyisi ni gichopo gine junior secondary tiko weka mano ero. To koro paro ni kotudore kod wach omenda mar somo kata wach school fees. Jopuonjre gi mantiere junior secondary school, yes podi gidhi dong' e skundego mag primary. Omenda mar somo koro dhi bedo mopogore kose pod omro mana bedo ponono kaka mano manchi chulo ne jopuonjre mantiere primary. Ok ne ka secondary school nyo sirkal chulo. Koro wageno ni sirkal pod biro dhi mbele gi chulo fees ni mag timo ngono mipuonjo gi godo iye kar ka. Koro wageno ni mano sirkal biro kawo ting' noero. Kamano. Sirkal ema koro nyaka kaw ting' mar kama. Kata kamano nyaka Ramogi ang'e ni weche makamago podi ibiro med lernwa e yo makare ahinya to gisani maponono jonyuol moko nitiere koda gwenyruok e paro kata ponono osebedo ni parore ni koro biro bedo nang'o higa manyiena ka jopuonjre oyawo skul. Nyaka Ramogi bende anyisi ni nyalo oronwa ote mari kaluwore ni odiochieng' ma kawuono bende jopuonjre mohew 1800 timo penj margi mar KCSE. Anyisi ni nyalo oro ote mag hawi maber ne japuonjre kata skul moramora ma bende nyalo bedo ni ihero mar mondo mi ikwane gi hawi maber ka gitimo penj margi odiochieng' ma kawuono. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabende joneno magwa oseoronwa okinyi makawuono kokalo yorewa mag tudruok. Anyisi ni namba mar ote machuok mar 23600 oyaw thuolo kawuono kaachiel kod Facebook bende wantiere live. Penjo makawuono en ni ikwayo hawi maber ne sikul mane ka penj mar KCSE chako kawuono. Mane penjo mabende wapenji e mbui kacha kata e Facebook. Theologiana Kadongo Richie SC nyinge moko to bende tekndi wacho ni okwayo hawi maber ne Isili High, Embakasi, Garrison kaachiel kod Kandaria secondary schools. Mago skunde moka kwayo ne hawi maber. Joy Adhis wacho ni good luck ne Usingo secondary. Ote machielo Omondi Asam wacho ni Adega high school in Kabondo. Mago moko kuom skunde ma joneno magwa kwayo ne hawi maber. Morina Dongo Morin wacho ni good luck ne Oleosos girls in Kajiado and Matansaini girls in Kajiado. Mago nyinge wacho ni jina kubwa mag sikunde mayudore e gwenge mag Kajiado. Quinta Awuor wacho ni Radieny girls high school in Suna East, Migori County, Kwa ward. Ote machielo mar Sarasinga Nyar Adongo wacho ni Siro Girls High School in Wangneno West, Kanyamkago, Migori County, Uriri Sub County. Mago skunde mwa bende wan bende wakwayo negi hawi maber. Daisy Nyabwa wacho ni hawi maber ne St. Joseph Miranga Secondary School. Erokamano ahinya. Kevo Wood Obey wacho kanyo ni hawi maber ne Onjiko High School. Wacho ni the school of choice, my former school. Into school Mary of choice and mane nyako Ramogi mikwayo ne hawi maber okinyi makawuono. Faith Jennifer Tieno wacho ni good luck to St. Mary's Kachar girls. Kata kamano kongiso ni St. Mary's no ne kanye. Irene Georges wacho ni Jaramogi Oginga Odinga Secondary School, Usire Secondary School, Maranda to kod St. Francis Rangala girls. Mage skunde mabende okwayo ne hawi maber. Prince Sami Bernardo Yugi wacho ni hawi maber ne Rapogi Mixed Lambwe Secondary, Ambassador Pamela Mboya girls kod schools te manitiere Lambwe ward mano Homa Bay County. Mago ote mabende podu medoro nwanya kwa Ramogi Ajuang. Ote mabende wabiro medo somo kaluwore ni sani nyithindo timo penj gino mwanyalo kwayo negi en hawi maber. Janyuol osetimo korka kore, jopuonje osetimo korka korgi. Sani koro wanyalo wacho ni opira nitiere e lwet japuonjre matimo penj kawuono. Wakwayo negi hawi maber, wamiyo gi lwasi makare ka gitimo penja odiochieng' makawuono kata kochakore kawuono. Dr. Sylvester Danga ka intiere Kisumu kona geno ni sani koro oselos weche mag tudruok. Kapok ing'adori ilero kanye yo makare ukotudore kod omenda mar somo mabende jopuonjre mag CBC biro chulo e buo lai manyien mar somo kinde mabende gidhi e junior secondary school. Dr. Danga. Erokamano ahinya Joyce, kachaka duogo ewi yamo kendo. Na wacho ni somo mar secondary nyoche ne okete nono. Ni wacho ni nono nikech
fees ka tuition ma nyithindo ne tiyo godo sirkal ema ne chulo. Kato pesa ma nyithindo nyalo chulo en mana mar lunch to gik moko matindo tindo ma ginyalo tiyo godo e skul kanyo. Koro gima duong' sani onego beni kapo ni junior secondary biro e primary to pesa ma sirkal chulo mar free day secondary cha onego bi e primary ka bende. Ma nyathi ka nyathi ma nie junior secondary sirkal onego chul ne pesa kaka dino chulo ne ka en secondary. Kik paro moro bedi nikech ni koro nikech gine primary koro chulo ne kaka chulo mag jo primary. Ooyo, onego chul ne kaka mag jo secondary monde ka quality mar somo magiyudo obed maber kaka diyudo ka gine secondary. Mane gima duong' manyalo wacho kanyo. To seche ma mano timore nero, pesa ma janyuol chulo ok onego lokre, nikech kata mane secondary kaya chande nyuol ne chulo mana lunch kende, to kata primary ka bende janyuol chulo mana lunch kende. Miyo pek kuom janyuol duogo junior secondary kete primary ok lokre. Gima onego bende lokore en ni pesa ma sirkal ne kelo, mano kelo ne klas 9, 10, 11, 12, koro nego medi okel ne 7, 8, 9 odhie primary nikech gina mag junior secondary, kaeto mar senior secondary chande bende mana margi. Ero kamana ahinya. Ilero kanyo makare ahinya. Samarwa mano miwe maneno karumo kinyi makawuono dagomba mar mondo mi chiwna pachi mogik kotudore koda weche mag somo mabende watwake okinyi makawuono. Dr. Danga. Ero kamana ahinya. Kanyalo chiwo pacha mogik en ni mokwongo adhi kwayo jonyuol ni warit nyithindo maber, kik warwak gi weche maricho. Kik ikaw nyathi iter kajuoga kata kuom jolemo moko magalagala ni mage mamiyo nyathi kalo. Gik makamago samoro hinya nyathi. Wach mar ariyo kuom jonyuol kendo gi nyithindo ni bayo mang'eny mondo koro giwere godo. Oa sikul oduog dala, koa ot odhi sikul. Kendo sani wang'eyo ni nitiere opira mar World Cup dhi mbele. Abiro kwayo ni ka nyathi matimo penj kiki ibed ng'at modich ni idwa ng'iyo World Cup matches manyaka ang' rum. Iwiriti nwang' result ni ti makama nyolo makama. Kaw thuolo ni isom mondo ikal penj. Ibiro bedo gi thuolo maber mar ng'iyo World Cup machielo. World Cup sok birumo to penj to in kachiel ni kende. Omiyo chomri tieri gi somo, iwe bayo mang'eny, iwe weche mang'eny. To na winjo ka ne ji kwayo good luck ne skunde, an bende daher mondo akwayo good luck ne skul mana some. Tamu masani nitiere Ramogi Odinga Secondary School kama untiere, good luck ne un. Kendo Homa Bay School, good luck ne un. Skunde mang'eny masebedo ka luonga kadhiye, ok anyal luongo nyinge ute ung'eru, obed Wire, obed mane, Kasagama puonje Obuolo, good luck ne un te. Nyasaye mondo gwedhu. Ero kamana ahinya. Ero kamana ahinya Dr. Sylvester Danga kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi wabede twaka kotudore kod weche mag somo kinyi makawuono. Korka kori Dr. Mirgoreti. Okinyi makawuono wachni mogik kotudore kod weche mag somo. To bende aneno ka ng'ato penja e Facebook ka ni bende nitiere jopuonje ma bende gin trained madhi puonjo jo CBC kidwoko na mano kaachiel kod wachni mogik okinyi makawuono. Jopuonje nitiere Kenya kama otimore marach ng'eny. Pen man pok ondikigi. Koro ang'e ni kuom 30,000 midhi ndikigi endi gintiere iye kanyo. To bose puonjgi kotudore kod lai mar CBC? Ging'e content, gimidhi puonjgi refresher courses mag methodology, how to teach CBC. Otherwise, jopuonj nitie mang'eny. Kenya wase train jopuonj mang'eny kabisa. Wang'eny ging'eny moko sam ndalo moko kata watero kata mana pinje maoko, moko ni Tanzania, moko ni Seychelles, gin kamora mora. Kuro jopuonj to nitiere mondo kik obede gi wase. Wachni mogik okinyi makawuono to bende nyalo kwayo hawe maber ne skul mora mora kata ne japuonjre mora mora mihero kinyi makawuono. Ajiwo mna nyithindo ni kik ibed gi luoro. Piny ni osechopo, sa mar piny osechopo. Gitimi atima ka gin gi geno ne odhi bedo maber, kik gibed gi luoro. Kaka daktari osewacho kendo ni giwere gi wach World Cup no ero. Iparo ndalo moko ne wache mpira nomiyo jo Itirio mixed owang'o skundgi. Koro gidhi mos
World Cup no jok magedhi ng'iyo jogo setimo penj sani koro loso ngimagi giloso nyaka pesa giloso nyaka pesa koro gin bende mae margi mae sagi gibira beda gi revise gitik penj gi ayo weche mang'eny Nyasaye ni kodgi giseikore higni mang'eny giendi ma Nyasaye omigi noero kik ginego marach ni giyudo marach oikre an ne onyiso nyithindo ka ne di skul ni kiyudo max 60 mane dwani mondo yudi kawe gi erokamano to ka 60 nokonego bedni iyude nokonego bedni iyudo kata na 80 moro to mano you blame yourself koro oti gi gimoro nono nyalo yudo to be giseng'iyo nje gisebedo ka gitimo ga penj mag mock ang'o gero ging'eyo gima nyalo yudo kanyo ero koro an anyalo mana kwayo hawi maber ne jogo duto matimo penj e pinyo mar Kenya kar kendi to kum skunde manasombe nasomo Makindu Primary e Moroni asomo Madeny Primary e Uyoma asomo Lwak Girls asomo Nangina Girls adhi skunde mang'eny kata gima puonjo gero koro atukoyo ne gimna hawi maber ni gisomo maber kum nyiwa madipo ni ogamo remo Nyasaye bende uritigi maber gitim penj maber kama onyuol bende jonyuol kitne kodgi matek owegi tim penj gitieki mondo modong biro timore bang'e koro gidhi maber manyo agomos bende ne nyathi manyo timo penj manyo onyuol to tho nyathi to dong ogomos makende ne jonyuol lilago ero kigibed chuny mool mago weche mag piny timore to kosetimore ni ikawe gi erokamano to ibedo gi miyowa ranyisi mar puonjo modong mogik akwayo sirkal mondo keti arita makare ne nyithindo kawuotho dhi skul kanie skul nywano ka nitiere hinyruok mang'eny thoe mang'eny mecho mang'eny oritgi omigi arita maber mondo gitiek maber ka gitieko bende kik gibed excited ahinya ni koro watieko ma ok giko ma en chakruok mar somo erokamano ahinya Dr. Mary Goretti Akinyi kuom kawo thuolo mari mar mondo mi in bende ichope studio ka okinyi ma kawuono watwag kotudore kod weche mag somo nyakora Ramogi Jwang' dewa gomba inyadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono mak mana ni thuolo marwa emorumo ne jopuonjre duto ma bende timo penj margi mag KCSE jopuonjre mantiere skunde mopogore opogore Kisumu Girls High School kama nasome county ma Kisumu Day kuma Cleophas nosome Kisumu Boys gi skunde duto nyaka kuma Sharon Ong'aw bende nosome wakwayo nu hawi makare hawi maber ne jopuonjre duto ma bende notimo penj margi mar KCSE kochakore kawuono Nyasaye otau kutimo penje kendo utime e yo makare wakaw yo madundo tok yo marwa en chuny banjo ma bende anoka Sharon Ong'aw ikore makare odwa chamo miel kweli kik idhi mabor